To inyalo mana yieri koda Suba nikech ne kinde mosekalo na put mopogore opogore mabedo sebedi kichuogo tadira makende gidhe biro gi policies gi frameworks wacho ni chike makare manyalo tayo sectors mopogore opogore nwaneno mano mar somo mano mar obila nantiere shaka hola e kinde mamoko nyaka rom gajwang to nyaka sani iwacho ni ka oseket frameworks gi policies makamagi to ok kete tim chal ka gima kora put gi jokanyo mage iketo ne gima na seche. Yes, inyalo wach kamano ing'eni thothne en ni sirikal ka sirikal samoro nitie gimoro achiel ma gidwa timo to iyudo ni ka giseketo aput kaka koro ket marwani tiyudo ni ka en kaka wach mar chulo jogo ywe wang' pi gi jok manotho gi jok manohinyore malich ahinya to ka josiasa timo ni kamano setim to moko gi kaka koro ng'iyo kwa mfano achiel kuom gigo monego watim en ni to chike morito ng'anyo bin nitiere gik moko monego loki mondo gima koro itimo ne gimomiyo koro los aputni kik chak timre ere kaka ng'ato nyalo wuok ni dhi ng'anyo ma en ratiro mar ng'ato ing'e ni katiba mar 2010 article 37 oyiene ji ng'anyo yet iyudo ni ka ji wuok dhi ng'anyo tiwinjo ka jo sirikal gi migepe mopogore mag sirikal polis wacho ma minister mochung' ne wach arita gweng' be wacho mare kato gikone ni ji odhi e ng'anyo kato hinyore ma jomoko wito ngimagi koro mago be achiel kuom ajenda monego wang'i ni to en ang'o monego watim mondo chieng' ma nikech pile ji biro ng'anyo ing'e ni nitie gik moro ma sirikal timo kata kambi mag weggi nitiere gik moko matimore maricho ma ji biro wang'o iji ma ji biro wuok oko koro ok ni ma biro tieko ng'anyo ng'anyo no nyaka chon kati wacho jo Kristo wacho ni kata puodho mar Eden kama ne ngima chakore ni ne nitie ng'anyo koro ng'anyo pur biro bedo koro en ang'o monego watim mondo chike morito wach ng'anyo gi lok gi e yo moro mamiyo ng'ato kodhi ng'anyo to ok ni oduogo ka en maiti ok ni duogo gi report ni dende ni e mochari and soron ok no duogo gi hinyruok moro amora or ini dhi e yori to ng'anyo moro kare timore kata ok ing'eyo tiromo gi ma ok olwer and soron and so forth koro magi gik monego wang'ite koro iyudo ni samoro ka e wang' jok moketo aput kaka marwani en ni gidwaro chulo jok mane ohinyore kata jok manotho koro iyudo ni ajenda mamoko gie wigi wilgo emomiyo jopiny weggi dwano bed gi vigilance moro ni to ang'o momiyo pok utimo ma ang'o momiyo pok uketo ma e tich koro nitie follow up monego tim mamano achiel kuom gigo monego riwruok mag oganda kata joratiro mag oganda kaka wan onego benua follow up ni to ang'o momiyo yes mano osetimore to ang'o momiyo moko gie pok okete tich and so on and so forth koro democracy wacho ni gime e yo maber makare mar telo n'oganda dwaro ni jok motelnegi go bedgi bi oketo ngor wang'gi ni to be gik mano jopo aput kaka marwani oketo be osetim gi te but ibiro yudo ni thothne nitiere gik mwalongo kisungo ni low lying fruits ma thothne jo siasa ja kwany kata modong' magiparo ni gimalogo to giweyo kamano koro dwani jopiny obed gi jok ma giwang' mongorore manyiso ni kiny ka kiny giparo ne jogo manie telo ni jopo makamano wacho kama ang'o mosetime wan wawegi ang'o monego watim nikech gigi te idwaro ni jopiny be participate public participation koro mane gige kaka gigi timore but thothne ibiro ni kaka NADCO report ji wacho ni onge gimose yet wan gi IBC ji ok ne and entie kanyo nekech NADCO report nikech achiel kuom gigo mane NADCO timo ne en manyo formula minyalo ketgo commission mar IBC yo ma ji te oyiego koro people don't see that people will always say wan gi NADCO report wan gi report ma kama gimosetimo onge kada mar CBC
waseneno ka implementation osebedo katimore. Of course samoro nitie lokruok moko mitimo kaka gini ikete tim, but thothne iyudo ni ripodegi nitiere at least 50% mar gik mane giwacho iyudo ni kokete tim, to moko nitiere ma kaka seyo osebedo samoro luare kind ndara nikech jopiny wegi samoro gogi gilero by the time ma putgi otieko tijgi iyudo ni ogogi lero makoro kata sura gionge go, koro kaka sani koro igo Faith Odhiambo iwacho inyalo go lero makoro kata kowuok kuno to onge kata gi duol mar to kata mana Faith Odhiambo kende Suba